As a thespian, I think we lag so much behind as a nation in the precision of our local dialects in espousing poetic illustrations. In 2023, I did a poem in the Luo dialect in memory of my late dad, Major Dome. The poem is entitled Wuora in Kure. Odiochieng' koro oseloko, higni koro 9-11, nyaka ne wakani e pari oko, e tok pacho, e odi mokwe ka pisoko, kendo tek ka toko koko. Wuora in kure, ne iwewa nang'o kwe, gi ting' mapek kamae, ne ijwang'owa nang'o e dwe mar Sapkiche. Baba, Yesu osebedo jaritwa, jawar osebedo katayowa kendo jiwowa, chandruok osegingorenwa, to Ruoth osebedo jakonywa, tuoche osesando ringrewa, to Ruoth osebedo nyamrechwa. Ruodha, bi mapiyo, chunywa ni kod miyumo, wapodho auma e nyimi Ruoth, wariti kod siso, e duoki mar 2, mondo iterwa dala, warom kod osiepwa. Wuora in kure.